machielo. Erokamano. Jatendwa akwayo ni mondo iful ni nyikwa Ramogi ni nyingi ng'ato iye gwenge mage. Anyinga Philip Pande, awuot Kisumu Kajulu, idendo ni Kajulu Ndawatin to Kech. Kajulu Ndawatin to Kech. Mane. Upidhe mar adiera kose mar nying? Upidhe, mano nyiso ni Kajulu jomotegno. Wanyalo bedo jomatin to wago kama duong'. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e tago maliet gi kawuono. Adwa ni mondo iparnwa ni bed ni nyalo pidho mbura kata guok. Kwang'ono. Anyalo bedo gi guogi apar gi paka maonge kaero paka. Kiero paka. Ang'o miluoro ahinya e pakani? Mokwongo kaero yier paka, then okaero kaka paka ruto. Koro mage mokero. Ni nyalo bedo ni nindo to upiem mana e duol ka. Koro ionge kwe. Erokamano ahinya. Nyalo bedo ni in ker mar Kenya odiechieng' achiel. Miwa lokruok ma otelo kabisa minyalo timo e piny Kenya kaka ker mar piny Kenya mangima. Anyalo dhi bedo ker machiegni. Koro gima bro timo en ni an abro revise kaka jawatiyo. Atamalo 70 mag jotend migepe nyalo bedo jomatin. Atamalo 30 wamiyo joma bet osenana ahinya kata mosechamo chumbi higni mang'eny. Machielo en ni counties wamiyo teku, wamiyo gi atamalo 50 mar budget mar sirikal, 50 mwadongo mondo kaka jo governors wacho pile pesa olu tije momi counties. Erokamano wadoge school miwa spelling mar rarangre. Rarangre en R-A-N-G-R-E. Erokamano miwa spelling mar riwruok. Riwruok en R-I-W R-I-W-K. Aneno ka pachi ringo kanyitemo paro mondo wiki kwil. Jiwruok. Jiwruok en J-I-W-R-U-O-K. Jatelo be in e TikTok? An e TikTok. Okay. Iwacho ni nitie gik moko matimore e TikTok kanyo e kind saa 6 gi saa 9 motieno. Akia ka be isewinje wach ni to pachi nyalo miyowa nang'o e wi TikTok sechego eko? Sechego ing'ena dich. Okabede TikTok molewo kamano. But akaloga mana godiochieng' matin sama antie gi tuo. Yes. Okay. TikTok ni iwacho ni wadhi adhiya kode nikech en lony manyasani koro ok ikwede ahinya, lakini gik matimore kanyo iwacho ni nyithindo matindo onego bed ni tayo gi jonyuol. Nitie gik matimore kanyo gotieno ma be ok opuodhi ahinya. Apani wang'e kaka watiyo gi social media sana ne jok ma gipod ni piny ne 18 mapok obedo joma dongo. Ka in janyuol tiyie ni kimiyo nyathi sim to you protect kik odhi kuonde moko bede sites moko onego bede sana man gi adult content kata mantiere gi gigo monego bed ni joma dongo maneno. Erokamano. Mae penjo mogik, kia kihero bol? Anahero mpira. Ihero mpira? Miya jotugo ariyo manyoloyo gonde ariyo kanyo Liverpool tugo gi Manchester United. Liverpool ne nitie Gapo nogo mpira ariyo gi Sala. Yes. Erokamano ahinya. Tim mane mihero dalawa ka? An Jakogalo. Jakogalo. Ne ine pap mane gitugo nyocha gi Police? No, ne aonge. But jatugo Benson Omala ma osiepo kendo ja Kisumu ne ogoboka. Erokamano ahinya, winjo ka adhula to ringe wi. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e tago maliet gi kawuono, ibed godiochieng' maber. Erokamano.